Nekoromogi en geno mara ni odiochieng' mari dhi koni makare rwakni machiegni yudo weche manyien mag migago ka Ramogi TV kama wasebedo ka waluomo ni matimore e gwenge mopogore opogore mag oting'o weche mag chudo ne lakteche makoro jatend piny dwaro ni mondo migao mar thieth mar omenda okas chenrono kaluwore kod winjruok manobedo e kind piny owacho kod lakteche. Kopogore kod mano, weche mag nonro mabende itimo nyaka Ramogi kaluwore kod paro mar oganda jo Kenya e wi chenro mag dongruok ma pacho ka kaachiel kod kaka nitie. Kopogore kod mano, bende wuok e weche mag chike mag omenda. Gwenge ma kadho nam chumbi kocha ande jokero ne ratiro mag oganda bende koro nyiso ywak margi kaluwore kod ringre oganda manogol e bungu ma Shakahola ma pod omoko e kar kano ringre ma Malindi. Magi to kod mamoko mathoth ahinya wan godo e weche manyien mag migago tinendeni. Omiyo kamoro amora ma intie, bed koda ka in bende miya pachi e namba 30600 kata e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube and Ramogi TV Kenya, kata mbui mar X @Ramogi TV KE. Mokwongo wayudo thuond weche. Thoth jo Kenya oyango ni ok gimor kod paro mar medo osuru ne mwandu kokalo e paro mar chik mar omenda mar higani. Jatend piny ochiko migao mar omenda kod mar thieth mondo oket tenge omenda mar chulo lakteche kaluwore kod winjruok mane gikete kokgi. We might even have more than 600 bodies ambazo zitaletwa hapa, na kwa hakika itakuwa ni jambo ambalo linaweza kuwadhuru kiafya wakazi wa Malindi. Jokero ne ratiro mag oganda ywago kwan mamalo mag ringre ma nokuny Shakahola ma pod omoko e kar kano ringre ma Malindi. Machiegni nyaka Ramogi, nyinga en George Mbati. Jatend piny William Ruto ochiko migao mar omenda kod mar thieth mondo ketenge omenda mar chulo sach jochiw thieth ma osekunore chakre ne giket winjruok ma kanyakla miluongo ni CBA e kinde 2017-2021. Piny owacho biro chiwo omenda ne piny owacho mag counties mar chulo laktechego mosekunore nyaka bilion 3.5 kochopo sani. Osara mar lakteche mondik kod piny owacho mag counties kochakore giko dweni ibiro chul mos kuom higni 5 kochakore tarik 1 mar dwe manyien. Idwaro ni mondo tiek chudo mag osach lakteche mondik kod counties mondo otieki e higni 2 mabiro kochakore tarik 1 mar 7 higani, ka migao mar thieth kanyakla kod mano mar omenda onyis ni one kaka osarago maromo bilion 1.75 higa ka higa ibiro chul kochakore dwe manyien. Magi timore kaluwore kod winjruok mar dok e tich manoketi mondo omi lakteche ne chung' ng'anyo mane obedo kadhi nyime pacho ka. Kawasudo nyaka Ramogi en ni jokanyo medo golo paro mopogore opogore e wi paro mar chik mar omenda mageto medo osuru e budget mar piny Kenya e omenda ma 2024-2025. Paro ma kamago medo wuok e kinde ma piny owacho oselieko mar tiyo kod paro mar chikno e duoko piny gope ma Kenya osebedo kakao kowuok e pinje maoko. Wawinjane kaka weche chalo. We also need to bear in mind that in the bill of 2023, there was a 5 shilling excise that was introduced on imported sugar, and this, if we are not able to offset this, will mean that we'll have to protect price to remain competitive. So, if we take price again, we know there's an association of low volumes being sold. This may lead to job losses. It may lead to some investments that we already have being deferred. So our proposal would be to retain Section 14 as it is today. Okay, then on the fifth submission is on the tax procedures. And here, as has been said earlier, the proposed changes we see that will impede the constitutional right to justice by giving the commissioner this right to issue agency notices when the cases are still being heard. Our proposal on the tax procedures will be to retain Section 14 that requires the commissioner only to make
a notice if the taxpayer has not filed an appeal, and to retain the 60 days that the Act currently gives a commissioner before they make an objection decision. So I'm going to hand over to my colleagues to make any further contributions that they may have. Thank you. Chair, that's the submission we have. We pray that we are heard and that our submissions are considered positively. Thank you very much, Korakola, for your presentation. Do you have questions, Honorable Munyoro? Maybe before Honorable Munyoro, Honorable Sunkwe, introduce yourself. Sunkwe, introduce yourself. Thank you, Chair. My name is George Arisa Sunkuya in Kajiado West constituency. I am a member of Finance and National Planning Committee. Thank you. Thank you, Chair. Thank you for the presentation. My observation is only on the motor vehicle tax because a lot of the people who come here have proposed that we tax commercial vehicles because they make money. And yourselves, you're saying that you should be looking at exempting vehicles that are used commercially. So it's just an observation, and I thought I should alert you to that. Thanks. Maybe on that, what will you say if we were to tax the which we are to levy this tax on motor vehicles, commercial motor vehicles? Okoromogi mane kaka jokanyo medo golo pachgi ewi chik mar omenda kata pach chik omenda ma koro ni pod isume pach oganda mondo ng'i kaka inyalo puodhe ka pod ok oketie tim ayanga bang' ka obi ok chwale e od bura. Wadhi nyime kod weche manyien. Obila ma pacho ka biro medo rito mondo mi medgi osara e sama piny owacho chako keto e tim nonro mar ripot mar Maraga mane ng'iyo dwach obila ma Thurka. Komiti mar Maraga ne dwaro ni mondo medo obila pisa mag NYS kod mag jela osara kod atamalo 40. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo karumo kod jokanyo e weche mag lokruok madwarore e sekta mar obila owacho ni gisechako keto e tim weche moko ma ripodno ne oyango ma ok dwaro omenda. Omedo ni gitwako duol mar SRC mar loso kaka inyalo med obila osara. Upon assuming office, His Excellency the President did set up the task force on these reforms that was headed by retired Chief Justice Maraga. And the task force completed its assignment and submitted recommendations from that assignment to His Excellency the President last year in November. Subsequently, the President did direct that we needed to move fast to implement those recommendations. In total, there are a total of 598 recommendations. To date, we have begun the implementation of those recommendations, particularly the ones that needed administrative action. So a case in point is that within the National Police Service, there's already within the budget a budget line of about 6.5 billion that has been committed in the current financial year and of course in the next financial year as part of helping to address that. Kawang'io motendre kod weche mag somo ne jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu okwedo lipode mar ni piny owacho pod ni kod gowi mar mbalariany maromo bilion 29 kaka noyanga e nyim komiti mar somo e od bura mamalo e jumani. Machogu koni lai mar cholo omenda ne kuonde tiegruok mamalo ema osebedo ka tiyo makare kipimo kod lai mamoko e pachoka kendo ni nyaka sani ong'e ni nitie omenda mapok ochwal kata kamano ok girom kod mago manoyanga e od bura. Osingo timo nonro mamare owuon kendo neno ni omenda modong' ochwal ne kuonde tiegruok mamalo ma Thurka. We are not having any such program in universities because actually if you look at the total amount that was allocated this financial year and so far what we have been able to get in terms of exchequer release, government has been able to do very well. I might not be able to give you the exact figures as of now, but our universities, the vice chancellors are here. Even sometime in May, we were able to release exchequer. So if there's one such department, subsector that the government has done very well,
in giving out capitation is in our universities. And also moving forward before the end of the financial year, I know that we are yet to release some more, which will be the final release in that particular subsector this financial year. So we have not had any such serious problem as far as the release of capitation is concerned in our higher running institutions of running. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu ogolo siem ne jopuonj madongo mag sikunde machano duoko jopuonjre pacho kapok kinde mag yueyo madundo ochopo nimar piny owacho pok oro omenda ne sikunde. Machogu mane twak e kinde nyasi mar golo report mar chenro mar migao mar somo kuom higni 5 mabiro okoni okunjo jopuonjgo many gima miyo giriembo jopuonjre ka gitero pacho nikech piny owacho ne oseoro atamalo 50 mag omenda ne sikunde. Bende okoni atamalo 30 kama nowinjo bed ni chwalo tamni mar 2 ibiro chiw kapok dwe ni orumo. Motelo ne ma moko kuom jopuonj osebedo ka ywak ni sikunde ni kama tek kaluwore ni piny owacho deko oro negi omenda mag somo. School is closing down because the 50% capitation has been given to each and every secondary school and all our primary schools. Because during first term, we gave the first batch of 25% and another 25% was also given at the end of the term, making a total of 50%. So what we are going to disperse this particular month is another 30%, because second term we are supposed to do 30%. So that will be done in the course of this month. E kinde ma chenro mar manyo ringre bungu ma Shakahola donjo e kidieny mar 5, joma kelo ratich oganda e gwenge mag Adhoth Nam Chumbi onyiso luoro e kwan ringre ma pod omoko e kuonde kano ringre sub county ma Malindi. Kotelegi kod Mathias Shipeta mar Haki Africa giwacho ni jodak ma kanyo ni kod luoro kaluwore gi kwan maduong' mag ringre ma oseyudi kipimo gi kuonde kano ringrego ma kwan gi ni piny e gwenge makono. Victor Kaudo ma bende kelo ratich oganda dwaro mondo piny owacho ochung chenro makamano mondo gidhi nyime gi fwenyo anyuola mag ringre 600 manoyudo bungu higni kata higa achiel mokalo. Ringre 17 osegol jumani ka 8 osefweny wegi gino makoro kelo kwan ringre duto moseyudi chopo 446 nyaka ne menyo chakre. Bodies ambazo zitaletwa hapa na kwa hakika itakuwa ni jambo ambalo linaweza kuadhuru kiafya wakazi wa Malindi. So we are calling upon the government kwamba wangeanza na masuala ya DNA. Ikiwa wanataka support, waombe support nje, South Africa, nchi zingine, US, waje wawasaidie ili tuweze kusuluhisha masuala ya DNA, tupunguze mili ambayo iko hapa, tupeane kwa familia zao, alafu ndo tuende tufanye hiyo fifth phase iendelee. Serikali imefail na imefail kuproduce hizo results zenye zilichukuliwa wakati ule. Sasa wana complain pia serikali wakisema kuwa these families are not coming out kukuja kutoa samples za DNA. Na sisi tunaambia serikali sio lazima wasafiri kutoka kila mahali wakuje Malindi. We have so many hospitals that hizi DNA results ama samples zinaweza kuchukuliwa na waendelee kufanya hizo sampling ili hizi bodies zikiwa identified. An issue with the government chemists who had not had some reagents, but they have gotten reagents, and we expect that within the next 1 month they'll be able to have analyze the bodies which are there with them, so that as we exhume, we'll be also able to release the bodies which are there, so that now we can create also space. Kodhi nyime nyakora mogeni jodak e boma ma Mombasa medo golo paro mopogore opogore wi kuma manoketi kata mane kaunti noketo ne uso kod tiyo kod mogoka. Jodago komakore kod jotend dinde wacho ni mogoka osebedo ka kelo rochruok mathoth e ngima jogo matiyo kode, kendo gidwaro ni tend kaunti ma Mombasa omed mako chung motegno e keto kum ne mogoka. Mogoka usitumike ndani ya Mombasa na kaunti nyingine tena pia waigize mfano huu, kwa sababu kwa maslahi ya watoto wetu hii tunaikazia sana, na hatuwezi kulifumbia macho jambo kama hili, kuona kweli linadhuru jamii
mpaka ndoa zinavunjika. Wengine wao hata wamefukuza mabibi nyumbani, watoto wanateseka, watoto wengine hata hawaendi shuleni sababu ya kisha ni mogoka. Sasa ningeomba tutirie mkazo huu mogoka ubakie huko Meru, Mombasa kuweza kuendelea. Maana ukiangalia vijana wetu wengi hata wameregea. Sasa hii mimi ninahitaji niwe na wajukuu, lakini wajukuu watatoka wapi kama waume nguvu zimemalizwa? Ukiangalia wengi, hata ukiangalia midomo zingine zimechomeka, wakienda hospitalini matumbo imefungwa na hiyo mogoka. Yale madhara yako mengi kwa vijana wetu. Tutatafuta hapa age bracket ya kufanya kazi, ya kuingia hata form 4 tukose ndani ya pwani kwa sababu ya hii sumu. Tunalazimishwa. Sisi tunasema hatutaki, wanalazimisha malori. Wanakuja mpaka wanapita. Tunakataa kuingia kwa mogoka hapa pwani. Na tunasema kwamba kutoka leo na kwenda mbele tunaungana na magavana wetu kwamba hatutaki mogoka hapa pwani. Vijana wa pwani hatutaki wapewe sumu, tunataka wapewe kazi. Tulikuja tukazungumzia swala la msifunge oil refinery, mkafunga. Hii mambo hatutakubali. Tumepata uungwaji mkono na wenzetu kutoka Northern Kenya, tumepata kutoka pastoralist community kutoka West of Kenya, tumepata kutoka Nyanza na maeneo mengine ambayo hata pia ni ngome za ndugu zetu wa Azimio na ODM. Na mimi nimesema napeleka mswada bunge, na huko bunge tutapambana hapo. Tuone kama Wakenya watakubali wauziwe sumu. I've talked to the people of Northeastern. I've talked to the pastoralists. I've talked to the people of Rift Valley. Nimeongea na watu wa Nyanza na watu wa Western. Na wote they are in agreement kwamba hii mogoka ni mbaya na hatuwezi kukubali at the economic well-being of one county idhuru Kenya nzima. Nekoromogi winjoka jo Mombasa ywak makokone transformers sani koro muoch. Onge kaka weche nyalo bedo makare. Jodak mawuok kaka Bonyo Kanyagwale sub county ma Kadibo e county ma Kisumo kwayo konyruok mochwere kotenre kod midhiero mar oula mikelo kod ng'ok mar nam mar Lolwe e alwora no magiyango ni nyaka gie sani gwenge maromo 3 e wardno oseyudo hinyruok gino ma oseweyo familia ma hawa 3,000 ka osedari miechgi. Bilisenda Dhiambo miyowa ler ewi wachni. Area ni en koro chalo kaka nam ma Mombasa. Odok gokinyi sakre saa 5 oduogo. Igo kethre mang'eny, utwa mukore makaka nyadok e udi onge. Kombi olal mabati olal pi. E gweng' Mandure ward ma Kabonyo Kanyagwale sub county ma Kadibo, wayudo familia mayo 166 kodhungore gi Otundo e Karjot miluongo ni Adult Resort Rescue Center toko ula mikelo kod ng'ok mar nam Lolwe darogi e miechgi. Otundo magi jotego bende piyo heo machuno ni nyaka puk pi ka koth ochwe oko mar witato Otundogo. Mae chal mar skund primary kod sekondar ma Odienya kaka chiel kuom skunde 5 ma midhiero mar ng'ok mar nam Lolwe orocho e weche somo. Achiel kuom skundego mar jigiwegi ma iluongo ni Abisalom Welma ECD Center Academy ochuno moguro Otundo magiketo e nyithindo mondo somo odhi nyime. Jodak yango midhiero mopogre magisebedo ka gikaloe nikech ng'ok mar nam Lolwe. Peknika kendo dhano nigi chandruok ka ma pok odwaro yudi. Area ni nyicho pure. Piyo biro mokao puothe te. Masani kaka jikonyre onge. Wan kode Tandarua mane jo Red Cross omiyowa. Ema wadhi Obaso wayudo lo moro, wuon lo nokonyowa gi lo moro matin. Ema ji odhugore kanyo endo. Piyo ketho kanisni te manyichi leme. Skul oter mabor. Skunde 5 mane piyo golo ka ege. Oter mabor ma nyithindo matindo gi ok nyal chopi. Wawinjo matek. Nyithindo obet e dala gi jonyuol. Wan kaka jopuonj ok wanyal puonjo nikech nyithindo ok bi maber. Piyo dara ka wuok Ndoro. Sani endi awuogi gigage makata kuma dhiye onge. Nicho konywa gi tend moko ka. Tend no piyo ingo maka koth ochwe to nyuore gi gik moko te to an gi nyithindo. Onge gima nyalo timo. Wan joma dongo waseinyore kabisa e Otundoni. Otundoni no koth obiro ka mang'eny gi pi monego wa ma ji 5 poni e michari. To an man kani atuo makaka timra onge. Abeda dhot nyikwaya gi moya e chieng' nyaka sani. Kwayo margi maduong' ne sirikal e kedo gi midhiero mar ng'ok mar nam Lolwe e magi. Gin ji 5 mapok waiko ni michari kamidhi iki poro tamore kwadhi kwaka ok nyal ikigi. Pibo ok wanyal kunyo waonge kata wes wanyalo kunyo nwa ng'ato golo to dino. Omiyo wan wakwayo niko kunyali no pigni manwa ulo kamoro monyalo dhigede minyalo ikie jowa. Jonyuol be ok nyal tulo fee mag skunde giwegi go nikech pesa onge. Puothe onime pi mane jonyuol yuto go.
nam be ok nyal dhire nikech yo maber minyalo luwo onge. Koro wakwayo mana sirikal mondo konywa mondo wayud kaka wanyalo konyo nyithiwagi nikech skul to dhi mbele to ka nyathi obet e dhot onge kony moro ma ginyalo yudo maber e yor somo. Koro wakwayo sirikal mondo donje wachni endi nikech ok wang'eyo ni tuo bro dok karang'o e miechwa masani koro namo kawe gi endi okawni. Koro giwuo gi jo Uganda jo kata mna jo Ethiopia modino wang' River Nile mondo mi aora no oter pi mondo mi Lake Victoria obed kaka ne en chon. Kama serikali inaweza kutuwekea gabions ama dikes, atujenge dikes from Dunga hadi Sangorota, at least itazuia maji isikuje huku. Mae achiel kuom skunde abich e alworani ma midhiero mar pi osemono weche somo dhi nyime nyaka ne tam mar 2 chakre kaluwore kod ng'ok mar nam Lolwe. Jopiny ma 3,000 ma pigni osehinyo koro wuok oko mar kwayo piny owacho mondo kelnegi resruok mapiyo mondo giyud kaka ginyalo konyore kaachiel kod nyithindegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County. Koromogi en midhiero ma omako gwenge ma Kabonyo Kanyagwal e gwenge mag Nyando kocha e kaunti ma Kisumu kaluwore kod wach mar ng'ok mar nam Lolwe. Bende pige sani koro pong' ma oyienyo kendo nyoro kata donjo kuonde mane ji odake kendo kuom kinde mathoth kuonde mane ji ng'eyo kaka mier. Kama sudo Nyakwaromogi wayudo ne jodak ma Nyanza, Nairobi kaachiel kod Central gi North Eastern owuok oko matek mar kwedo nengo osuru mimedo e mwandu e paro mar chik mar omenda ma higani. Kaluwore kod lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack, 87% mag jo Kenya ok dwar meto mar osuru e mkati ga 16 ka 81% bende kwedo osuru ma oketi e mwandu mag mitokni. Jokanyo ma okaw pachgi bende ni kod ng'eyo moromo e wi paro mar chik mar omenda ma higani. Majority of Kenyans, that is 63%, opined that the country is headed in the wrong direction, and only 19% say the country is headed in the right direction. We can see over the past period, we've taken a sample of about 3 different polls just to compare. Has something ever been different? But we can confidently report that within the last 3 or so poll, majority of Kenyans have always felt the country is headed in the wrong direction. And of course, we can see key regions that are leading with the opinion of the negative or otherwise opinion includes Nairobi region, which accounted to 74%, followed by Eastern 69% and Nyanza at 68%. Erokamano Nyakwaromogi kuom keto Ramogi TV dakika 22 bang' saa 7 weche manyien mag migago ka oyueyo mokwongo kabino dani mondo wayude achiel ariyo moko ka in bende mi apachi kotenore kod weche manyien ma wasebedo ka wakeloni winjo ka nitiere paro mag weche mag chike mag omenda kata mabende iko ni nyalo medo osuru kod weche mamoko. Charles Olo mawuok Ahero wacho ni Ramogi ler winjore e yo makare kendo kuom weche manyien wagonu erokamano kendo wating'o ni osimo. Wan wachwado mana Job Ramogi TV ler pa. I am Brian Pinky mar Sibuoche Migori. Patel mar Onge Beach Ramogi ler ndiro kama notisa Thomo mar Nyalenya. Gima mako dhoga sani jatend migao mar somo wacho ni nyithindo kik or pacho to koni gipong'o apaya pile. Mano gima mako dho Otisa Thomo mar Nyalenya. Okay, Bishop Ongoro Omwasi kawuok ward Manyakach, South East Ward Nyakach, pani mano owuok Nyagweno School. Penjo ni kata sani dong oriembe nyithindo to aneno kama chogu wacho ni pesa oseore school. Kare en wacha koso en ang'o matimore momiyo wan pok waneno ka nyithindo koro ochimore gi school ter ma ok oriembgi. Kasto ka bende Nyakwaromogi Cynthia Onyango wacho ni mama gi nitiere gwenge mag Seme wa Maria Bao Beach maniluongo ni Mary Onyango. Oneno Ramogi TV yo makare. Erokamano Cynthia kachiel kod jok maneno Ramogi TV duto te gesani. Dakika 24 bang' saa 7 weche manyien mag migago ka oyueyo ka wadugo pod wan gi mathoth kik dhi mabor.
Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Asewacho nyathini toko winja. Tosani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide, the son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Watimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Watimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Wasuro nyaka Ramogi. Jolony mag tuo mar sukari koni chiegni dhano moyo 1 milion e pacho ka nitiere kod tuo mar sukari. Tuo makamano gin giwegi gikia ne gin kode nikech rem mar dhi pim. Mago yangi romo madhi nyime Mombasa mokelo kanyakla jolony mag tuo mar sukari makoni kwanda tamalo ma romo 4.2 mag jo Kenya magin dhano ma hao 1 milion ni kod tuo no. Gikoni gimaduong' en oganda jo Kenya onego ket maino e rango kaka gichiemo kendo gedwok chien kiwango kata rang'iny mag chiemo mani kod sukari kendo kaber to gitimo rako. Gijiwo piny owacho mondo ket chenro mopogore opogore mag puonjo oganda yore mag gayo tuono mabende lalo ngima oganda mathoth e piny Kenya. Na nafasi kubwa ya kupata maradhi ya figo, huwa inaleta ile matatizo ambapo mtu inabidi asafishwe figo. Ugonjwa wa kisukari ndio sababu kubwa ya watu kukatwa miguu na vidole.
Ugonjwa wa kisukari pia inahusishwa na maradhi ya moyo, ugonjwa wa moyo, uvimbe wa moyo, pressure, na pia ile ugonjwa unaoitwa stroke. Pia ugonjwa wa kisukari ni sababu kubwa ya watu kupoteza, kuwa vipofu, watu chini ya miaka 65. Ushauri wangu kwa Wakenya wote ni kuwa tuangalie lishe bora. Tupunguze pakubwa viwango vya sukari tunavyotia kwenye miili yetu. Soda, juice, keki, chokoleti, zote hizi, hata wali, hata ugali, sima, hata spaghetti. Vyakula vote hivi ni sukari. Sio sukari ile tunaongeza kwenye chakula. Vyakula vingi vya sukari ambavyo kimombo tunaviita carbohydrates, tukipunguza pakubwa, tuzingatie ile food pyramid ambayo kipenge cha chini kabisa ambacho tuweza kutia kwenye mwili wetu ni carbohydrates, ni vyakula vya sukari. Tukizingatia kanuni za lishe bora, janga hili halitotukumba pakubwa kama jamii. Ngato ripobit timo exercise, lakini yudo jok moro okdwa timo exercise, giwachoni exercise en mar jok maonge tich matiyo, ama openji iringo nango to weight mari oken maduong'. Gima ki okitim exercise, dendi yudo chiemo, ibet gi energy mokitigo, excess energy no kelo ni tabu. Ok mar skari kende, mar tuo mang'eny, but skari sana sana. Wadhi nyime nyaka romo gi piny Kenya ka okalo kuom migawo mar thieth kod migepe mamoko keto maino e kedo kod landruok mag kute mag ayaki e kind rowere e ng'wech mar neno ni onge ng'at ma ogamo kute mag ayaki ka oromo higa mar 2030. Ma biro e kinde ma nonro yango ni atamalo maduong' mag rowere masani koro gamo kute mag ayaki ahinya e pacho ka. Maromo jo Kenya milion 1.3 kodak kod kutego mag ayaki. Ka bende kwanni osebedo ka medore, kata bed ni piny owacho mar Kenya osebedo ka keto kenge mathoth mar kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Atamalo maduong' mag jogo bende koro gamo kutego mag ayaki e piny Kenya gin rawere ma kind higni 10 kod 24. Lipot yango ni kuom kwan ji maromo 22,000 mane ogamo kutego mag ayaki e higa mar 2022 ne gin rawere, ka bende rawere ma kind higni 14 kadok piny maromo 4,464 ne ogamo kutegi mag ayaki. Kwan rawere mantie kind higni 14 nyaka 19 maromo 3,244 ne ogamo kute mag ayaki, ka bende rawere ma kind higni 15 kod 24 maromo 7,304 ne ogamo kute mag ayaki. We want to get to a point where no adolescents and young people are getting HIV through provision of education for them, knowledge on how they can protect themselves from getting HIV, yes, and also for those who are already HIV infected, ensuring they get into treatment so that the viral load is low and therefore they are not able to transmit HIV infection. Penjo madongo ariyo ni ang'o momiyo rawere mathoth pod gamo kutego mag ayaki, mako yemo mondo kaachiel kod kalo e lwenjego mag kit chwech, to en ang'o ma bende koro osethiro okang' matieko midhiechegi. Yudhe okoketgi mbele, okoketgi mbele mondo migi gimbe gigol pachgi kuma ji gole pachgi. Koro yudhe onego bed ni iketo mbele mondo gimbe giyud kaka gigolo pachgi mondo waduok gik moko adek gi piny. When an adult talk to a young person, aieleweki sana. So it is more easier to associate with my peers more than having the elderly people. So I should involve the youth more. Fortunately, the knowledge levels among adolescents and young people on how they can prevent themselves from getting HIV are low. Caroline Kinoti matiyo kod bar migawono mar piny owacho makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae wacho ne giketo maino e kedo kod midhieche adek ma bende kod juko rawere ma oting'o mako yemo mondo lwenje mag kit chwech kaachiel kod landruok mag kutego mag ayaki kaka yo mane ne piny Kenya koro chopo lek matieko landruok mag kutego mag ayaki e higa mar 2030. But if we don't look on issues of teenage pregnancy, adolescent pregnancy, sexual and gender-based violence, then we will not be able to reduce these new HIV infections and achieve our target of ending AIDS as a public health threat
by 2030. Piny owacho kawo kaluku migaono mathieth e chakruok mar higani ne oketo yore 12 ma oting'o neno ni rawere ong'eyo chalgi mar kutego mag ayaki, neno ni rawere okodonjo e terruok ka koro pod gitindo kod mamoko kaka yo mar kedo kod midhiech adekgi makoro juko rawere. Douglas Bosiro tiyo kod bad migaono mar piny owacho makedo kod landruok mag kutego mag ayaki mabende ong'ere kaka National Syndemic Disease and Control Council wacho ni piny Kenya nitiere akirikiki nikech jogo ma osebedo ka konyo yorego mag chiwo omenda ma ikedo go landruok mag kutego mag ayaki bende dhi weyo chiwo omendani e higa mar 2030 ka bende manyiso ni piny Kenya koro nyaka twe mano kanda to ahinya nyaka nene landruok mag kutego mag ayaki koro tieki e higa mar 2030. People have tended to slacken and think that because now we have ARVs and anybody living with HIV looks like you or me. However, we are living on the edge because the donors have told us that by 2030 we should be on a journey to self-reliance. We should actually be taking up this response. So once we withdraw their millions of dollars, which fund almost 85% of the response in our country, then there's a risk. Migao mathieth pacho ka koro mamoko ma osebedo kang' manyien mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki wacho ni midhiero mar landruok mag kutego mag ayaki dhi manaro moko ng'anda duto koro nyoko lwedo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawasuri nyakora mogiani rem keto e tim chik makumo wach tiyo kod jwala kaachiel kod chupni mag plastik ikoni na achiel kuom midhiero mamedo jiwo chido mag alwora e pacho ka. Magi owachi e nyasi mar yango weche mag alwora Mombasa kadwaro bende nitie mar gayo moko kuom masiche motenore kod lokruok mag kor lwasi e yor keto alwora bedo makare. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En nyasi mar yango odiochieng' alwora mane obagi e kaunti ma Mombasa. Kai, jokanyo e riwruoge motenore gi weche mag alwora, jopiny kaachiel kod jopuonjre ne jotimo ler e apaya mar Digo ka gichomo dho nam ma Madhubaha kuma bende ne opidhie yien. Pauline Oginga ma en apisa maduong' e migawo mar alwora Mombasa ne oyango ni wach tiyo gi jwala kaachiel kod chupni mag plastik pod en midhiero e pacho ka kaluwore gi gino mokoni en yomyom mag chike mantiere. Kambi mar soda ka giloso soda gikete plastik, ere kaka county government wanyalo task gi kata wanyalo nyiso gi ni plastik mugolo gi ere percentage mumiyo county mondo gol gi kech watiyo gi pesa golo plastik e drainage system. Samolose nyako hakikisha ni takataka mowuok e plastik moloso no nitie kama onego bed no betie. Koro that extended producer responsibility implementation, the act is there but poko yaonwa thuolo mondo watigi this act. Wananchi bado hawajaelewa umuhimu wa kuban plastic. Wakielewa wao plastic itaisha. Kwa sababu watakataa kununua na watakapokataa kununua basi itakuwa yule mwenye kutengeza hawezi kutengeza maana hana soko. So kwanza ni tuanze na wananchi. Then the enforcement will come. But tukianza kuenforce kwa nguvu, wananchi wa siku zote wanafuta njia mkato kwa sababu hawajaona umuhimu wake. E nyasi no, jodak ma Mombasa ne okwa mondo mi ochak keto e tim wach pogo taka nyadiriyo. Mago motuo kod mago mang'ich kaka yo achiel mar konyo loso mwandu mawuok e taka ma dho ngere dendo ni recycling. En chenro matend county koni ka inyal keti e tim to nyalo chuogo thuolo mag tije ne rowere kopogore gi wach jiwo ler mag alwora. Mondo wang'in to koro takataka kowuok e ot to dhi kanye to matin kende nikech onego bed ni watero percent 10 kende atamalo 10 kende monego bed ni dhi e dump site lakini sani watero atamalo 90. Koro wadwano duok piny mondo madhi kucho obed matin. So sisi tungetaka watu wa Mombasa tuanze kuembrace hili swala la bin system. Na naangalia kwamba ni pendekezo limewekwa kwamba tuanze kutumia bins 2 na Nemo wameshapeana mwongozo kuhusiana na swala hili. Taka zilizokauka ni nini? Chupa za plastiki, chupa za kawaida, makaratasi, vyuma, hiyo ni dry waste. Then kuna ile wet waste ambayo ni taka ya makoko ama ya chakula. Tukifanya hivi tutaboresha sana mji huu. Nyasi no maibago e piny ngima tarik 5 dwe mar auchiel higa ka higa ne bende oyuorie gi jogo makedo ne ratich oganda. Ukiweka mazingira yetu safi, basi afya zetu zitakuwa safi. Maradhi makubwa hata kama vile kansa
yamehusishwa pia na uchafu wa mazingira ambao tuko nayo. Kwa hivyo tumejitokeza kama civil societies. Kama miti imekatwa, hakuna mti utakaojipanda wenyewe, isipokuwa ni wewe mwanadamu upande mtu mwingine. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Duol mochung'ne chenro mag gedo e pacho ka National Construction Authority kao makore kod apisi mar jaod bura mar kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar tiego rowere manitie sekta mar gedo mar medo gi lony e wi tije gedo ma ginyalo timo mondo gikony godo ngimagi. Chenro no bende geto jiwo rowere mondo bed gi thuolo mar yudo kaka ginyalo chugo thuolo mag tije kaka yor kedo kod nok mar tije ma okwako rowere ma pacho ka. E tielo mokwongo mar chenro no, rowere maromo 100 matimo chenro mag gedo to wuok e kar chung'ur bura ma Homa Bay Town Dhiwa kod Karachuonyo ne ochako tiegruok margi ma itimo ga apisas mawuok ka NCA. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo gi maneja ma ochung'ne tiegruok ka NCA Susan Ruto okoni ma thuolo ma biro miyo rowere medo bedo gi lony e chenro mag gedo. Mondo bed godo e kindgi. Omiyo ne wachako gi gimiluongo ni tiegruok e weche mag gedo. Kendo youth waduto te rowere matindo e county marwa wan gi face adek modhi tiyogo. Mokwongo mane wachako go kawuono ne wakao yawuoyi matindo madhongere wacho ni youths e constituency magwa Mandhiwa, Homa Bay kaachiel gi Karachuonyo. Gin ji 500 kawuono kaachiel gi ofis maduong' mar National Construction Authority moro tim margi kendo chung' kaka jopuonj e weche mong'ith mag gedo. Kendo wawacho ni puonjruok ma kawuono ok ena tiegogi, to wang'iyo ni mondo gibed go boke margi e lwetgi manyalo miyo giduong' dhoudi kendo ginyal yudo tich. The reason why we are here today is part of regulatory and also capacity building, whereby we are training the skilled construction workers so that we can create in them the best practices in the construction industry so that they are able to do the quality construction works, because the skilled construction workers, they are the last mile. These are the ones who are executing the works, apart from the contractors. If a fundi is not empowered, is not skilled, we will be able to see poor construction. And this idea of encouraging people, and especially the construction people, to learn new ways of doing things is very good, because we can't keep doing things the way we used to do them long time ago. Project ne kaka wasewinjo kipuonjwa kaka puonjruok dhi nyime, waneno ka wadhi bedo nyaka gi certificate manyiso ni adieri one qualified. Obila moro mantiere lemo mar constable maonge kod nyalo mar neno e kaunti ma Bungoma ni kod mor bang' riwruok moro mar saga mar obila wetene miye masin manyasani ma biro konye goyo chapa otese e kinde ma en tich. Ka olosi kinde mane ochiwo masin ma kamane tisendo obila ma Bungoma, pisa motelo ne chenro mar riwruogno Solomon Atsiaya wacho ni okang' ma kamano en mondo kata moko kuom chenro mag riwruogno mar paro jogo mani kod chandruok e kind oganda yudo kaka ginyalo tiyo tijegi mapile. Kata kamano, jatend obila ma Bungoma ma Milambo Wilson Muraya opako chenro ma kamano ka okwayo obila mane oyudo konyno mondo ti kod masino e tiyo tijene ma ok ong'iyo kit ng'ol ma en go. I thank God for this far that the Kenya National DT Police Circle has done to me. It has been my desire. In the year 2022, my employer took me to the Kenya Institute for the Blind, and then I came out with a certificate in skills of people with visual impairment. They managed to buy me a laptop fitted with speech, a phone fitted with speech that has been helping me. We realized through these CSR programs we are able to support lives, support members, and just do things that would support living within the communities. So here for, like our brother Ben Omusula, he will now be able to go along his work because of what the circle has been able to enable him to do. On behalf of the entire police fraternity within Bungoma County, and specifically Bungoma South where the officer is stationed, we are very thankful, and we again say a big thanks to Police Circle. Jichuthieth e bwo chenro mar Universal Health Coverage e kaunti ma Marakwet kata Elgeyo Marakwet obago ng'anyo nyaka apisi mar gavana mar kaunti no ka gisondo kaunti no mondo ondigi tich e yo mongirore kendo medgi osara. Kotelnegi kod jagoro margi Benson Biwott, jochiw thieth go
ma kwan gi oingo 250 owacho ni ok gibidok e tich nyaka sirkal mar kaunti winj ywak margi. Ute thieth maromo 32 mantiere kaunti no osebedo kod midhiero e chiwo thieth e yo makare kaluwore kod ng'anyo ma nyaka sani ochopo e odiechienge mar 67. Last year, our 3-year contract ended. We were given another 3-year contract. Then, they discussed, they said, by this year, they will absorb us. Fenye Iwaka Elisha, they never absorbed us. They want to extend their contract. Some of us are reaching. We are almost our retiring age and still in contract. We are just telling the government to absorb us. I am 47 years old right now. There are some of my colleagues who are 50 years and 45 years. And now, if I will be put on a contract extension, I will be 50 years. It means I will work only for 2 years or 3 years before retirement. We don't want extension of contract. We want a permanent and pensionable terms. That is what we want. We have 32 health facilities that are closed. And I want to say UHC staff have been doing a lot of work. They have been the backbone of work in this county. And today, even the facilities that are still open, we have very few staff. We are here in solidarity with them and say, enough is enough. We want Minister of Health to go back to national government because county governments are proved not able to run Minister of Health. Piny owacho mar kaunti ma Bomet komakore kod duol ma ochung' ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC ka gigeto loso yore mag chenro makare manyalo konyo kedo kod mibadhi e kind jotije mag sirikand kaunti no ka giloso e kinde romo mar odiechienge 2 mar tiegruok e magawa moro ma Kericho. Mabende okelo kanyakla apisas madongo mag sirikal mar kaunti ma Bomet kod jotatije e gwenge mag kata jotije mar EACC e gwenge ma milambo mar Hoho mar Okak Godfrey Oyugi kod gavana ma Bomet Hilary Barchok gimedo siro riwruok ma kamano ka wacho ni mano biro keto ler e tije mag jotich mag kaunti no kod luor malong'o e kind jotich mag piny owacho. Na tumeenda kaunti karibu zote, tumewahimisha wa form hizi committees za prevent corruption and 3 zimesha form hizi committees. Ile imebaki sasa tunataka tuende to sensitize ni county ya Narok. They're also in the process of putting logistics in order so that you can go there and have them sensitized on how to go about this prevention mandate of the county prevention committee. When we talk of EACC, what comes to the mind of most of our people is that they're coming to arrest. They are looking for corrupt people and so forth within the government, in the national or the county governments. But I think their mandate extends beyond that, and we have a responsibility. We also have a duty as officers that have been employed by the government to act on the immediate environment and ensure that there are no corruptions in their offices or even in their homes. Modinyi menyakwaro mogi jatelo mochung' ni weche mag alwora e kaunti ma Kericho Moses Moritat owacho ni jogo ma itudo kod ketho kuonde mag thieth e gwengego ibiro mak kendo chwal e doho koloso e kinde nyasi mar pidho yien e kar tiegruok ma Kipsenende kendo amayudore kar chung' od bura ma Kipkelion. Morindat olero ni ibiro kaw okang' mager ne jogo ma ketho yewni ma pi gudore moloyo e gwenge ma Chilchila kendo kwayo obila ma kanyo mondo mi ok sire e chenro ma kamano. Apisa mochung' ne bunge kaunti no John Kidogo olero ni madirom eka 60 mag bunge e gwenge ma Kapsorok osekethore kendo en ting' mar jopiny mar telo e chenro mar pith yien kendo rito alwora. Land is an offense, and today this morning the same culprit appeared to be continuing, so with the help of the law enforcement agencies we are going to take action to deter such a violation on environment happening again. And we have specific regulations of environment. We also have Environmental Management and Conservation Act. We have the wetland regulations. We have the quota regulation that spells out specific charges that we are going to charge that culprit once
that person is nabbed. So we encourage people in good faith and for our future generations and for the benefit of Kericho and for the benefit of water access to remove yourselves from the riparian areas and to protect the environment the way we have been advised and instructed to do. Kapsorok Community Forest. It is around 60 acres, and Kenya Forest Service may wish to see how it can rehabilitate it this year. We will need to finish it, then together with the county government we will plant trees there. Attention, attention! Jaluo maja kisungu wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa manie rembwa. Osebedo gi nyapar kod abich mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo class mamalo ne BB Band mar Johnny Junior. Gesto tarik 8 dwe mar auchiel higaniendi yore teko wuok Ugenya sia e pacho nyaka Mombasa na Mchumbi. Ochomo Carnival Grounds Nairobi tir. Kisumu, Mombasa, Nairobi, City, Mogimba. Kochakore saa 10 mamidhiambo nyaka che. Ramogi FM, Ramogi TV kachiel koda BB Band makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior dhi muocho ngulu kanyo gi nyadhi mar Jaluo mamalo kanyakla kodo pija Emma Jalamo. Otiko en mana $2,000 regular, VIP 5,000. Toja nyadhi mar Jaluo en mana 10k pocket change. Julendo mag Ramogi TV, Ramogi FM kachiel koda Royal Media Family te mideo biro kanyo gi nyadhi mapek. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Sisi na nyinyi, tutabaki pamoja. It's a thing of beauty, so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, hit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Wadhi nyime nyakoro mogi korwa donjo weche mag tuke kama Ruben Maina e jaloch manyien mar tuk Shabiki JetX. Maina lo siling 250 tok tugo no embui mar Shabiki. Maina ochopo points 650.3 e juma mokadho bang tugo tuk JetX ma osebedo jatugo ma ochopo e odds mamalo mogik. Ji mathoth medo yudo mich e tuke mopogore mbui mar Shabiki.com. Siri ya JetX ni ukiwekelea usikue mtu wa kuogopa, ni uvumilie mpaka mahali unaona iko unaweza kuwa wa kwanza ama unaweza kuwa umetolea juu kabisa. Kwa hivyo siri ya JetX ni kuvumilia.
Kodhi nyime tim agoko mar Kenya Shujaa biro yudo sir kowuok kuom piny owacho ni piem mag tuke mag agoko rugby series higa manyien. Migawo mar tuke kokadho kuom chenro mar Talanta Hela ochiwo ne timno $5.7 kuom duogo e tukego e rang'iny mamalo. Ninaamini ya kwamba timu yetu ya Shujaa inastahili iwe ikicheza kwenye viwango vya ama kilele cha mchezo wa raga ulimwenguni, kwa sababu kileleni ndiyo sehemu ambayo naamini Kenya inastahili iwe. Na mwaka huu ambao umepita umekuwa mwaka wa changamoto, lakini la muhimu zaidi ni kwamba umekuwa mwaka wa kujitayarisha, mwaka wa kurekebisha makosa ya kihistoria ambayo yameikumba timu hii hapo mbeleni, na kuhakikisha kwamba timu inarejea ikiwa imejitayarisha vilivyo. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV gi thuolo ni ema koro wachope giko mar weche manyien mag migago tinende ka en odiechieng' mar 6 dwe mar 6 2024 aneno ka nyakwar Sime Alfred Oluoch winjo Ramogi TV maler ahinya entiere ungo e Karungu kendo moso jare luongo ni Phoebe Pamela Onyango ka entiere Tanzania. Okero kamano Ramogi TV ler kendo winjore maler ahinya e gwenge mag Kuoyo Ugis omako dhoga ka Basic Printer bedo launched gi Police Group Evans keto emawacho kamano. Okay, mano bende kaka en Kenya kae emakata kipande expire to kidware to ichulo 1000 donge koro ji mang'eny biro bedo maonge kod kipande. Aworo ngima Georgia, aworo Kenya gi usuru bill antiere kabondo. Immaculate Anditi kawuok Pany Komolo wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya. Vini Stelon kawuok Seme ayudi maler wach mar usuru tech let the government tim kako dwaro. Seth kawuok Puche wacho ni late ka piyo nego ji sirikal mondo mi okony oganda. Mano bende makelo e giko mar weche manyien nyakoro Ramogi. Kamano in mikao thuolo mari ma iketo wang'i e weche manyien mag migago e Ramogi TV. Ilo director mara iluongo ni Alex Obado, jachung weche Jael Lieta kaachiel kod jago picha mara ka iluongo ni Eric Nyaseta bende nitie ka en momiyo picha gi ochopo ni yo man leo kendo manyien. Ka kamano an bende kowuok kuom magoniero kamano makende. Nyinga en George Bati Daddy Cool Wood Sonami riti masani.